Machiegni kendo nyithindo 16 ma hikgi chakore dwe achiel nyaka higni 22 mawuok e mier mochando mani kod dhok mobarore otimnegi nonro mar thieth kendo gibiro yudo yeng'o ma ok chulie pesa. Mano kochakore tarik 15 kod tarik 16 dweni, mano e kar thieth mar Nairobi Hospital. Kolose nyasi mar chakayanga chenro ma higani mar konyo nyithindo mantie kod dhok mobarore, jatatije ma Nairobi Hospital James Nyamogo oyango ni giriwo lwedo kod riwruok mar Help a Child Face Tomorrow mar neno ni nyithindogo oyudo thieth mowinjore. Jakom board Chris Bishange olero ni chenro no geto duoko piny jotuo ma pacho ka madhi manyo thieth e pinje ma oko kaachiel kod ywayo jotuo kowuok e pinje ma oko. We look forward to working with you. We look forward to working with this hospital. We look forward to promoting your aspirations as a private sector in this extremely important sector in national development, and that will promote the collective aspirations of all Kenyans. Under this program, we have already screened a total of 16 children aged between 1 month to 22 years and are scheduled for a cleft parade surgery from yesterday, today, and the day after. I want to assure you that some of the children you have seen this morning will have a broad smile tomorrow, courtesy of our great team of medics. The Nairobi Hospital is a premier health facility in East and Central Africa. To live up to this distinction, the hospital has recently completed a state-of-the-art ambulatory theater, which we have opened today with this CSR activity.